Yeah, I'm also Juturwa, and I'm also Ogandawa, and I'm Patrick Osewe, Ajakochia, Homa Bay County, a city pinje mang'eny, na somo dala koni kata the Homa Bay High School, kata the University, kata the Harvard University, then atiyo gi development organizations mang'eny, World Bank, mabedo in charge of health worldwide, ma kanyo ma the Asian Development Bank, ma in charge of the programs for the whole Asian continent. Koro, aseneno weche mang'eny, kendo aseneno weche mag dongruok, aseneno pinje ma ji politicians o jotendwa gi jotelo go koko makelo weche mang'eny. Koro mian kaka nene, kopo ni wadwaro mondo wamed dongruok. Koko mantiere sani ni ma ji yanyore, ji wuoyo marach, ok en gima ber mar dongruok, nikech gima dwarore en kwe. Ka joma dwa kelo joma dwa kelo mondo bi o invest Kenya kae, kata joma dwa biro kaka mondo limwa mondo ne kaka pinywa chalo, ka gineno ka koko ng'eny to koro gibi. To sani wan gi weche mang'eny, jowa matindo onge tich, gidwaro tich. Jowasi somo mang'eny to gidwaro tich. Ka koko ntiere to onge investment, to koro jowa matindo gi ok yud tich. Koro en omiyo nyaka watang' kabisa kaka wawuoyo, nikech gima wadwaro onge, ok apa nitiere jatelo moro amora mok dwa mondo piny odongi. To koro kopo ni jomoko wacho ni piny ok ni koko ng'eny, jomoko kik bi mondo limwa thurwa koni manyalo kelonwa pesa, mano koro aneno ni ji lal, jotelo moko lal, ok ging'eyo kuma onego bed ni wadhiye. Erokamano. Erokamano ahinya. Kama intiere kendo kama jotelo giwinjo ka giloso, to en gimoro ma iwacho ni en recipe mano mar weche moko mochido kata weche moko mok ni kare ka wachomo yiero maduong' mabiro. Oketo gwengewa bende bedo kama chal nade, daktari, ka itemo rango ka mokwongo ni gin weche mawuok e dho jotelo moyier. Bende kinde osechopo mag jotelo nego bed ni kawo responsibility of the utterances kata gigo ma giwacho e kinde ma gintiere rombe, mok giwach kata ka gitieko niero nabedo misquoted. Iwacho ni tinde wan e lony manyasani, ng'ato nigi mbui, neni kiloso live, odhi kodi TikTok, odhi kodi Facebook live, odhi kodi YouTube live, TV ntiere live omaki kendo wa transcribe, kendo wanya translate gino ma iwacho. Omi paro machal nade ka jotelo pod medo wacho man nok owinja makare. Jotelo montiere godo pimo wiwa, koso ging'e gima gitimo to gida mana kete tim. Ing'e ni gima jatelo wacho en gima duong', nikech jatelo ka jatelo nigi joge moluwe. Koro ka jatelo owacho gimoro to jomeluwego dhi direction ma jatelo nowacho. Kowacho gima ber to ineno ka jogo bende dhi maber. To owacho gima rach, jogo be koro dhi kodo marach. Omiyo jatelo nyaka upar ahinya kapok oyawo dhoge, nikech gima owacho en gima duong', ne gima affect joge maluwego, gima affect joma ok luwe, gima affect joma nyalo bikelo uchumi maendeleo Kenya ka. Koro jatelo ka jatelo nyaka opar ahinya. Ok iwuoyo, ok idhi adhiya e rally tichako wuoyo, tichako wuoyo marach, tichako wuoyo kiyanyo jomoko. En gima ok ber. An pinje mosetimo kamano te, kendo wan gi pinje moro neno kae machalo Somalia, notimo mano ma Somalia nogore piny ka nyaka sani higni osekalo 30 ka Somalia pok ochako chung' kuma ne entiere chon. Omiyo nyaka watang' kabisa, nikech wan wadwa mondo pinywa obed piny mokwe, mani maendeleo, mondo wabed pinje machalo kaka Singapore, Korea, Japan, pinje ilago. Mago pinje mana within higni mag 20 ne giyudo maendeleo malich ahinya, nikech ne nitie kwe gi a very clear direction kuma ne gidhiye. Erokamano ahinya Dr. Patrick Osewe. Adani mondo mi atud twak mwaloso mar Kagusha ni gi wach moro mane ker mar Luo owacho odiochieng' manyoro mano ker Odungi Randa owacho kanyo ni